Kamana inyakuru wachako chinru mar buch jopiny kamwadhi goye mbaka gi Engineer Philip Okundi. Engineer Philip Okundi en commissioner mar NCIC tene dalawa ma Nairobi ka ndiero. Kamana inyako miwa seche gi engineer. Ang'eni usebedo kutimo nonro, useneno ka chal liet mar siasa ni kelo lweny koso wan kaka jo fuambo waodo wach ahinya? Amora ahinya amiye mosi driver oimore ahinya kendo oimore ne jotuo duto te. Aparo ni gine ne jofuambo to report mana gik matimore. To wan kaka joma nie duol mare iluongo ni National Cohesion and Integration Commission, wadwaro ni mondo wacheki the state of cohesion, kendo kaka ji oriwore Kenya ka, to kendo wang'iyo figures mang'eny mondo wanene kaka the whole thing nyalo konyo te kamoro amora ma gintie. To ok wach ni wuo wach ok wuo, to samoro mede to joma dwaro telo oganda bende dwaro medo weche. To wan tichwa en oyo chunji mondo ji obed gi kwe, mondo ji one ni nitiere dongruok maonge weche matek. Nikech ka kwe onge gima nyalo timore maber. Kweno is namba achiel kuom gima ber maditimre n'oganda kamoro amora. Koro omiyo tijwa en nono ni to ng'ama kelo pok momiyo ji ok winjre ni en ng'a. To okelogi nikech wach ang'o. To wayudo ni gima thagore thurwa sani, to mana gima waneno pile cha ni Kenya mangima nyaka nwachak telo, nyaka ne telo marwa wuogi higa 5 ka higa 5 ka chiegni romo. To lweny mar gimiluongo ni violence dho wasungu ochakore achaka in various ways. To gini berore nikech joma dwaro telo bende chwalo rowere. Rowere gi bende medo wach. Rowere gi bende odenyo gionge tich. Koro miyo tiyo kodgi ok tek. Koro kae manyaka wanon all this nonro ma wan go nyaka wan get a lot of information, figures mang'eny kabisa. Manyiso ni gini kelo tungni matindo e kind jomotelo masani kendo joma dwaro telo ndalo mabiro. Wagombo ni ji understand ni kidwa telo giyom giloso gima ber mana kaka chiemo kata kiyieri, joma yiero gi bende ni giyiero e yo makare. Ok ni yiero ng'ato mochiwo pesa kata mochiwo pesa ni mondo gogo jomoko matek mondo chien mondo joma giparo ni dwa telo bedie. To engineer, ok samoro nitiere joma wacho ni bedo ni ng'ato kata okelo mana weche mag maundu to onge gima timore ne emomiyo koro jomoko medo kelo wachno ahinya. Nikech nwaneno kata mana Kisumu Central ka Dr. Ben Aete nyogo modhi nyaka ka ODPP Kisumu Central mokawo nyaka P3 to onge gima osetimore. Jomoko wacho ni gik makamago ema miyo jopiny koro bedo gi chir ni kata ng'a tugo lweny kata ng'a hinyo ng'ama kama to onge gima dhi timore na. Mata paro ni en wach motero malo kama twech wede wae kaka sirkal kucha wan wanyalo mana yudo figures mar gima timore ni. Kendo wachako timo nonro mwapenj jogo wadak dhoge gi rieko. To koro wachiwo this information nikech joma kawo thuolo mar charge ng'ato ma gitere ko manyaka maki mondo timne gima owinjore mondo mi gibedie e dhaw machalo kama kero. To kata kamano gima ng'eyo ni the wave of violence ng'eny ahinya kinde ma koro wadonje. Kendo liwore gi chan mantiere kendo riwore gi very high number of joma tindo. Tiyogo yore mopogore opogore, moko imiyo pikipiki to giringo kuonde manade. To joma timo gini en mana ni kit dhano violence nitiere kata timo kazi.
to makmana nyaka obed mature enough to understand the violence wanyalo duoke chien e yo mane. But gimiwacho na tadiera nitie jomok chwe raka to ng'eny jodoho be ng'eni ni ginono margi kendo gikawo thuolo gibe isegi onge ng'ama ok se sani nikech chandruok thoth kuom oganda. Nitiere joma seyo NCIC mawacho ni onego bed goteku moloyo mungo eka mondo mi ukony oganda, nikech kuseyudo nonro ni muyudo ni nitiere lweny mawuok seche ma yiero chiegni, utime ang'o? Oteku inyalo mabedo ma ka jobunge ong'ado e teku. Tiende ni iluongo ni prosecutorial powers. To gini nyalo mana miyi ka ni e teku. Wan chikwa nitiere gimiluongo ni assess kendo non tiende kendo kel ng'ato make a statement kachi keto investigation. Koro investigation watero ne Office of the Public Prosecution, yani ODPP, kama director nitiere no. The DCI, the Directorate of Criminal Investigation, watiyo go mondo wayud godo investigation. To joma expert mabende ni kod gi kanyo. Watero information maber kabisa. Kendo nitiere dhano modhuro ma waseko oro mondo odhi o investigate gimomiyo giwacho weche chalo kamano. To maki ni jobunge mineno gi kane ging'ado chikwa to giketo clause moro kanyo iluongo ni conciliation. To conciliation ni en gima iluongo ni escape route, en route moro ma iwuok go oko kama rach. Nikech ka ang' oyudi kata jabunge kata ng'ama nane igolo wach ma kamano, koro odhi oket investigation oyudi kosa to igo kamano. To koro route no ema donje, obiro ywagore mukonia akoso ka adier lakini adwaro conciliate. Kendo adwaro winjruok mondo weya. Koro kidhi e court, tiyo court nyiso ni onge threshold, gini ok okadho threshold pok ogiki. Omiyo onge tiende donjo ne ng'ani matimne adhabu kata timne prosecution malong'o. Koro ma is a very frustrating aspect mar act mar NCIC. To kata kamano, jo prosecutorial power mar prosecuting gibi unjogi understand ni the state ma piny chale sani kwe nyaka bedie. To kwe no nyaka kel gi jomoko ma imiyo adhabu mowinjore mondo mi giwe wach. To gigi duto gin state of the politics in the whole country. Sani nonro unyiso nang'o winjruok mar jopiny kata nyayo kwe cohesion mag dho ngere luongo kamano chalo nade Kenya sani? Aneno niya nicha sani nonro marwa nyiso ni county 47 gi 33 kuom gi kata wachi 34 nigi border issues. Kumbe machalo Son Turwa kanyo. Machalo Koguta wi Buoro ni kacha. Machalo Migori. South Narok kanyo. To gi kamiluongo ni area noero jo Kuria, jo Kipsigis, jo Masai, Yawa gi bende ka. To koro kundi tu nyaka wawuoyi sate kendo jogo kaka inena wuoyi ni jogo no kuonde go investigate the matters intensively. But gima wasudo ni kakoro kuonde 33 chalo kamano. To mage manyalo lead to instability in the whole country ka ok obedo sorted out. So the major stake must come from government.
Kendo we must come from jomo timango, jomo yer mondo ken gi weche ma kelo kwe gi dongo. Ke dongo ko bitimore ka onge kwe. Kora wach kama chalo sondo. Sondo parwa kanyo en kama joluo dake moa Homa Bay kendo wa Kisumu. Kendo jo Nyamira be odaki. Jo Kipsigis be odaki. Nyaka ni. To e Kenya mangima history mare ni kama ne tho pongo wuoki. Oluwore gi winjruok machalo ma owuok. Tiene clashes nikech oganda moro ok winjre. Notimone 1929 higa gana achiel mia ochiko gi piero ariyo gochiko. Sondu kanyo. Wasedhi e gini mwaseyale mayani. Wakuongo wadhi Kericho, wadhi wuoyo gi youth. Ngeni kwa dhi yalo to wadhi wakaw structure man peace. Yes. Wawuoyo gi youth, waka youth, wadhi e joma ni diere ka, kata wadhi ir jodongo. Kwani tuwagi white man round, kuro wadhi leaders, kuro wadhi e county government, nyaka ka governor malo. Kwa kanyo, wachak wadhi ir county commissioner, to gidhi security administration makanyo te. Kacho bang'e wariwo wigi. Wawinjo to jokricho wacha ng'o, to the same thing Kisumu koni iwacha ng'o. Mama Ranjo osedhi mwagolo governors ariyo gi te. Ma Professor Nyang' Nyong'o to gi Dr. Mutai ma Kericho to gi officers gi te. To gi the county commissioner gi joga gi te. Yes. Kamano to wadhi kama neutral Kindu Bay. Emano wadwa yali. Wabedo kanyo chiegni most of the week wan mana kanyo. Bang'i kone nyicha wayiere ni wang'ni ok notimre kendo nikech wayudo ka dhok ikwalo kanyo. Nitie joma golo dhok Nyakach, to nitie joma kawo dhok moa komachielo cha. To dhok inego, mamoro bibiri moko inego, moko ibiri uso kata Kisumu kanyo. Moko ijere yudo nyaka Bomet. Basically, commerce liche ka, wala ni ka kabisa. Lakini, gigi makelo tension. Kech dalo wiro ka dhok moko no kawo to tir kama kama. Jomotelo kanyo bende donje ng'o? Donje lweny. Joka bende donje lweny. Ena lweny ma ok rum. To nitiere ohala iye ka, to nyaka waket jomotelo malo gi mag winjo. Koro ka nyicha winjruok osebedo. Kendo wacho ni makoro winjruok obedo kani, waket kama iluongo ni Peace Park Zone. Kendo waket kama iluongo ni County Sondu Peace Monument. Kama ondike joma noselal, to gimonjo kik timre kendo ng'ato dhi kanyo to giparo ni kuyo bed ka. To timne survey maber. Magi ma en document ma jogo osesign mawinjore. Koro kaka to wadwaro ni gino watim kanyo. Koro government ka government moa Homa Bay, moa Nyamira, moa Kisumu kendo Kericho oriwore wachni. Ma wageno ni higa ni ka wadhi celebrate gibiluongo ni International Day of Peace. To wadwa time Sondu kanyo. Ma ji tendo biro kendo wadwa luongo jotelo gi duto, nyaka jakomwa, nyaka ng'amotelo ne piny sani, jogo duto magi joma donors, joma wedewa moyie kwe. Mondo bi kanyo mondo wa sign peace accord. Gima kamano watime kind Kakamega gi Nandi. Kama iluongo ni Tobulwa ei Nandi. Ne wayalo kanyo jumbe 6. Mag kwe nobede ma nyaka sani onge kwe kanyo. Koro jogweng' gini be nyaka ne ok nyal pur. Nikech kane wadhi kanyo kind gi koda, joma laro lowo. Ma Nandi to wacho ni lowo odhi adhiya nyaka Kakamega. Kakamega be mar odhi adhiya nyaka Kapsabet Nandi. Koro ere boda ka. Ni ani mano koro wacho wato wagore nyaka chieng' wakaw lowo kwade.
Ne wawacho ne gima giwinjore. Gigi madwa tim truwa kendo watime kata lolgori kucha kilgori wasechako wachno kendo ko buta songo kanyo gi jo M1 constituency to gi jo Moroni kwemni is a very delicate issue kata nyito yie ni sani kang'iyane tiro ne wachno moro kind FCA moro to ng'ama chielo samoro pesa ni ka gin gik moko wache dire kuno without the minister duty. Magi gik moko ne kabe. Commissioner iwacho ni gini lweny ni nochakore 1929 mano higni 96 nyaka sani to koro ng'ama yulo e tich obile ema yulo e tich koso jotelo gi ema yulo e tich ka koso jopiny ema nigi weche mathago ji gino riwa jogo duto obila be yulo ka bing'eni nitiere kuonde maseyudo nawarisai ni nitiere joma mede to gin ang'o gin kaka machielo kacha ka to gimedo wachni tiende ni nitiere kama sayudo ka ng'ato dhi ma en ja dhot machielo to kobiro ka to en district commissioner to miye lo to miye nono kise miye nono tikoni gini jogo tira wach wan we wadhi nyime tira wach wang'e kaka wadhi ng'eni magi gik matimore ka. The whole thing is very disgusting but it happens. Koro joma yule tich ng'eny ka nyalo bedo yot ahinya mondo wach niya NCIC ema yulo NCIC no biro ka ngufu ma nyalo miyo logo gini iloso mana ka bunge kucha to jabunge cha biro ni kamoro ni ai wachni koro miyo to kodwar keto grupu manang nugole wachni haraka nikech kamoro mone yudo mbulu modwaro kamoro mone emina en ni wach mar weche makelo lweny gi ogajore kabisa winjo nitiere tek to kata kamano one gives sufficient information about what is going on about these things today and I can tell you I think we are making a good progress. En mana ni jito lora ni progress no bed kinyoro no jose lose bare 1929 kala before that time nyaka sani which punity to kidhi in the ground with the penny to put up kan iyudo kiwacho ni wan nyaka ni wuwe kaka wachalo ni pok maneno wach wanyo mrego jogoda go kwaero mali onge thao wan thao matindi kedo ni kwakia anyalo nyisi another story moni kidhi kamiluongo ni Maragoli market kia Kisumu kanyo dhi Kakamega kidhi kanyo dhialo janandi ouso kanyo to owacho dholuo owacho dholuya owacho dhok moro amora jaluo kamano jaluya kamano joma kanyo go gin gi mbaka ma ok inyal ng'eni ng'ani kabila mane kidhi kata kobuta be inyalo yudo ka jomoro motelo kanyo makata wan go moro oketen kata jaluo to wacho dho joka moloyo to maru ni loso matao koro miyo wacho ni borders gi ok gin gi kuket gi thuon moko borders gi ne ji ochakore kamano koro joma nosechakore ng'ano kweri gi no owinjo bed omed kabisa mondo gidong gikonyre piny gi mor midwa ni ng'ato bed to un kaka commissioners uneno na recommend nang'o mondo mi kwe obed mang'eny e Kenya ka nikech chik to nitiere kata mawacho ni kaka campaign ok onego bed ni timo campaign machon nikech waseneno ka lweny samoro wuok e campaign go uneno recommend ang'o makoro nyaka watim sani mondo mi kwe obedi recommend ni mana kaka nyicha election mayondo kadho maduong ne ochuno waloso gimiluongo ni road map to peaceful general elections. Yes. Niluongo ni election bila norma. Kendo moro wawacho ni amani kwa ground. Mani tieni kwe mani piny kama ji odak. To mano ero o involve kaka ji nodak ma ji owinjore cha. Magi wasewuoye mandike documents mwatero kuonde donje mondo ti kodgi
To dhano being a dhano kaka ing'eyo, onge gima pok otim, nitie gima osetim no pod itim. Koro en mana gima en iluongo ni gore aga to piny marumo nikech chieng' uloyo kiny chak kama. Chieng' machielo ni utime kama, our recommendations are there and they're very strong. Koro sani wan gi sani program, one of the things much change and lack of adequate resources. Mondo mi chul go yore mang'eny nyalo lawgo lwenje mathoth mathindo matimore. To resources go ma ji ok nigo manok. The country is not adequately equipped with adequate resources mondo ji ologodo winjruok machalo kamago. Gini go on all over. Nigga the whole world. Nigga lwenje thika everywhere. Kidhi kanye lwenje. Makoni gima duong' to ni nyaka wang'e ni udo tim ang'o, udo dhi nyime, udo jopur, jochiemo, jodongi, jodhi skul. Koro sani nyithindo ok nyal dhi skul nikech lweny moro nigi ji laro na dhiang' moro ni dhiang' moro nodhi. Mano ero chendo moloyo. To wach mar resources ni onego kete kanye resources miwacho ni pesa maonge ni onego many jo tich mag NCIC mang'eny mokalo mantie kose manyo jo ground pesa ni onego kete kanye CIC mondo kony. Ang'eni tijwa maduong' ahinya kuom tijwa en kelo peace. Wakele gi cohesion tiende ka ji oriwore. Kendo wadwa ng'iyo ni gimoro amora matimore nitiere sufficient inclusivity. Tiende ni ineno ni gimo involve ni timore kama idwa ni gimoro timre. Kendo diversity, joma nigi ng'ol kik wasegi nyaka gibed achiel kuom. To allocating sufficient money nikech gigi duto kotim gi kendo gi program mar tijwa. So there must be sufficient money madhi kamoro amora ma koko nitie. To kuonde ma koko nitie gi koro kwachik election kama ma koro chiegni ni. Koro gichako bedo mathoth moloyo. Mondo ang' ibed able to dhi moro ka moro, mi deal gi mitieki miya makare, take time. Kanye moich resources nitiere. To kuma ila mane minyalo mi joma nyayo lweny mondo mi kuro wach ni obed ni warumo dichiel. Dang bede ni nyalo chopo kamoro makata joma laro kombe go ikwero ni in ka lweny owuok kama intie koro in ok yie ni mondo mi lar kom. Eka mondo ji one ni wach ni kare en gima nyalo hinyo ng'ato. Ing'eyo wasemako ji mang'eny. Amok apani ung'eyo. Iyudo kodhi ogonygi. Nitie jomoko manowacho ni mara mogweng' ni madowadowa thothi mchalo kama. Golu joma kiko madowadowa. To kisewacho gima kamano ne jopiny ka tichuo pesa. Ting'endi lweny ochakore achaka. Koro wan nyaka wane ni gima kama ok otimore. To joma kamagi wasekata mak moketo sufficient investigation, mo expose gi. To ka gisewacho kama chako yudo ka weaknesses in the process chako wegi. Koro sewegi to koro ng'e tijwa chopi mi ok wane maber. To aparo ni kama koro wadhi wasewacho ng'eni gima duong' en lot of dialogue, discussing issues matheko gimoro jong'i what they are. Nikech kwawegi waling to ji biro inego ji kama no good move, what happens? To some expose action must happen. Get jomo me power to take that kind of action. To role mane kata ting mane ma jopiny bende koro seche muwuoyo kodgi mugo kodgi mbaka ung'iso gi ni un kaka jopiny ma e ting maru ma umbe koro onego tim nikech gini ok unya timo kendu kaka NCIC jopiny onego tim ang'o? An gima kwa jopiny gibed gibed police mag gigwegi wangi nin matut ma kidwa tim gimoro ma mautie kik yie timre kama gidak. For example, jomineno kelo lwenje mathindo thindo moro iting'o gi gapiko to dhi kamoro to dhi oweye wach manochan kundo
poko bet kanyo. Koro mae wachen jopiny nyaka kwer ni gige magin oro gitim gik momiyo gin kodgi yo maber ma ok kel kwe, ma ok keth kwe. Kik oketh kwe wherever we are. Ka jopiny odagi, to ing'e ni kata mana joma oyiergi onge gima ginyalo timo. Gibiro bedo kata normal. To ka wabende moro kech moro nitie, to ichiwo pesa, to chak kel weche machendo, wadhi mna nyime, that industry grows. That industry dhi mna nyime nikech obedo fuel financially. Mago is part of the thing. Nitie role mar jopiny emo yako ni kwa dhi investigate kama wachek kaka nite wan gi wach border mar Transmaracuj gi jo Masai to gi jo Kuria moa Migori, to wayudo ka gweno ero nitiere kuomo sika nyaka ne giwak ni jo Kuria kwalo dhok moa ka Kipsigis. To jo Kipsigis ka bende wacho ni gidhaw gi jo Kuria. To ni jo Kuria gi nigi access kawo kata ammunition across border ma Tanzania kujo gibiro disturb the peace koni. Koro gini dhi adhiya on all the time. Gima rach ni jo Borans kosetimo timbe maricho, iyudo ka nitiere joma tero gi e shrine mawuok kodgi maber kaeto cleanse gi. Ka ise cleanse gi to duogo en koro thrive ni ikelo destabilization of peace. Magi gin acts ma ok wayiego, tiend wasemeko very clear. Onge tiende bedo gi ji e kindwa ka mapako ng'ama kelo lweny kinde taduto e kind oganda giwegi. Koro magi be why expose those kind of things? Can we make sure the government need all the information to take action against people like this? Kato kwete more, nje wa release dok ono kwa mng'eny area no ba wacho. Wa release dok ma over 62. Mokwal mo say to him police cannot help because police go be going around. Nikit that kind of instability. Okay. Koro the role ni kumo wan kaka tume with power man investigating and creating peace and moderating between people for peace of idea. At the same time, the political class usually is the big elephant. Always, even at the end of the day, what end up in people, either current politicians or coming as politicians, not all of them, but some of them. Yes. You find that leadership come to them, and this has no benefit to anybody. It just destroys enterprise of people. Iwacho wach maber ahinya engineer. Wach mogik ma koro iwacho nikech sabena nuko koro mawa wang' wang'o medier ni jopiny mondo winj koa kuomi kaka commissioner mar NCIC. Wach mogik. An gibada wachi amora ahinya ne wawuoyo kodu from time to time. Apani so far yuko neno wako wuoyo kuonde mathoth ahinya jotuwa. To wadwaro mana kwe. Jotelo nyaka bedie political class. To akwayo ni ng'ata magombo hotel ni ji. Hotel noganda. Obed ng'ano ma nyayo kwe kindo oganda. Ka wan gi kwe wabiro komo, wabiro doyo, wabiro keyo ka wan gi kwe kindo dongo mamalo. Kendo agombo mabe gi riwruok ahinya. Ogendi mamoko go gin part of us. Kenya is one. Constitution mar Kenya is dead. To wabeda gi thuolo makipobe gi lwenye kidwa. One gi reports and reports. Kata kama ndike ji. Jogo man gi thuolo gi mamlaka mar ndiko gi ne oganda te yuago gi kunde te. Mondo jogo duto gibe gi thuolo mar exercise knowledge magin go
juicy magino mondo gikony piny mang'eyo. Nero kamano. Dawacha nyagino wan gi tijno ubro neno wa thoth kuonde wabire wagombo mondo wa ask for resources bende lwetwa moromo mondo omiwa tich maber e kind jothurwa. Kamor gi kwe ma un go lweny mantie mwawinjo saduto wagombo ahinya ni josiasa kik ubaru. Wan gima rach maneno thurwa to ni ka wan gi gathering kata gin liete to piyo wapusore gi lweny e kindwa jomotelo ne ji. Akwayo malich jothurwa kik walok kuonde liete bed kar lweny. Gige machako instability mineno kedwa wasiko wuoyo kuonde duto. Kendo akwayo ni wadu bende en gi wach manyalo wacho ne ji mondo ji oluw yo moro maber madikonygi. Konye gi paro. Kodhi marach wuoyo kendo wabobro muna wuoyo kod dialogues. Wuoyo conversation. Wuoyo kod mawinjre. Ubende wuoyo gi wetu kamano. Molo lweny urakru gi ji ndigi ji gore aga kuonde duto. Erokamano Commissioner. Iwacho wach maler ahinya. Erokamano ahinya. Obiro medo. Erokamano Commissioner. Ukaza gi wachni without a lot of operations. Iwacho maber ahinya Commissioner. Erokamano ahinya. Wamor kiwuok kodo kamano. Erokamano ahinya. Amor gi Ramogi. Yes. Naneno kaya waneno Ramogi kabisa. Yes. Ramogi becomes the main voice of the people at home. Bernardo, konyo uru mondo kubedie. Kamano. Waloso ikani wabubedo ceremony matuom sodu. Yes. Mondo wa establish a peace park and peace monument. Kamano. Wakelo ni kanya saw yet wakel jotel wako te. Mondo gibi gi sign that accord. Mondo kindwa gi counties ang'wen gi te. Nyamira, Homa Bay, Kericho, Kisumu. Gibed gi permanent peace mondo wa replicate kata water paro no kuonde moko ma wani jalo machalo kamano Kenya. Erokamano Commissioner. Wabro siro kar mwanyalo. Erokamano siro. Hai. Mano Engineer Philip Okundi, Commissioner mar NCIC kwa gombaka e buch jopiny mane kama wawe chenro mar buch jopiny e Ramogi TV ka. Ne wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwan kaka pele nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama.